Loko marwa Belinda Adhiambo. Sirkand kaunti ma Kisumu orwako lendo mane ogol kod jatend piny William Ruto mane puodho gedo mar kambi tiegruok ewi pith mar rech mabiro muonyo omenda maromo bilion 1. Kambino ma idhi ger Kabonyo Kanyagwal ei Nyando ne ochak go mbake chon. Kata kamano gikone to koro odhi chakore ka igeno ni obiro konyo kata e timo nonro mag pith rech, puonjo jopur rech e weche lupo kod ohala mar rech ei nam Lolwe kod kata oko. Kar tiegruokno bende biro chiwo thuolo e neno ni jolony moromo oyudore kendo biro wuotho machiegni gi jolupo e neno ni gitimo tijegi e yo makare mondo giyud mwandu kowuok e nam Lolwe. Through the collaboration between His Excellency Raila Amolo Odinga gi Uhuru Kenyatta, ne wayudo partnership gi Hungary government makoro waneno ka dhi timo gini mondo obed a reality mane en lek machon. To this center of excellence ma iloso ka biro konyowa e timo research mag rech. Wayudo ni nitie aind rech moko manyolal ei nam ka to wadwa ni giduogi. Mar ariyo, obokonyowa e puonjo jopur mag rech e yore masani mag timo ohala mar pidho rech e yo makelo yuto. Nitiere lowo ma wan godo eka 40 mar jo Department mar Fisheries. Sirkal mar piny miluongo ni Hungary ogolo bilion 3 madhi timo tich kacha, to bilion 1 nyo gisegolo mwaluongo ni seed money. Cabinet nyorado mondo oyie ne jo Hungary okel pesa mondo waged kacha. Odonjo koso ok odonjo? Joma lupo ne wawacho ni en wich kuot maduong' kabisa ni rech igolo e nam Kisumo ka to ni rech dhi bedo processed kamoro machielo to ekitero loka. Omiyo sirikand Ruto ni wabiro keto fish processing plants, masinde mag loso rech, mag processing rech bet e dho nam ka e.